Jodak ma Osiri e sub county ma Nyatike ywago nok mar pi maler ka giseyo piny owacho kuom rem chiwo pi e seche ma achiel kuom joket mwandu e sekta mar kunyo mula ochako chenro mar gero ne jodak ma Osiri kisima ang'wen mondo okony e tieko nok mar pi. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori nigi ler mathoth. Nok mar pi osebedo midhiero maduong' ne jodak ma Osiri e sub county ma Nyatike kuom higni buora. Nikech onge mag pige maler, jodak ma Osiri osebedo mana ka oketo geno margi kuom pi mawuok e aora mano mar Kuja mayudore kilomitas buora. Wan pigni osemiyo wabuok sana, seche moko wagombo kata ni mondo wadog kuonde mane waye nikech kuonde mane wayae nigi pi maler. Pi mar Kuja ni en pi molil nikech oting'o chemicals mang'eny kuonde mitime minings gi. Ka koth ochwe to choko takataka dhi go ei pi. Koro kaka wanya tiyo kode, wadhi adhiya kode mar mar luoko gi luok but ok ber. To mar modho wadhi waomo mabor. Pi mar aorani mar Kuja mag tudo ka gitiyo godo. Kata kamano, bende kwiri mawuok e kuondego mag kunyo kaachiel kod luok e mula osebedo ka donje kendo keto ngimagi kama rach mokalo. Man ka ma sani watiyogo kuondegi ma chalo ma Kuja gi, oh, gibedo affected sana nikech chemicals moko itiyogo mitimogo leaching. Koro ka gikalo kama, moko oa Kisii, ikia kaka pigego galagala. Koth kochwe ing'e ni ochoko kaka jo leaching, awach ni leaching, gidhi e aora te. Koro ing'e ni wanyalo watuomo to wamodho. Emiyudo ni ng'ato diewo tuoche matindo tindo mopogore opogore. Mine mathoth chiewo ma omondo kendo kawo kinde mathoth kamanyo pi e gwenge ma Osiri. Distance no ng'eny. Wuotho kilomita 5 ng'ama dhako samoro en ng'ama nigi ich. Ok onyal manage. Kasto koro ka dichuo onge ga apiko, ni idwa ng'iewo pi. Pi pesa ne ng'eny. Kube achiel, japiko omedo bei. Ni kube achiel ni 25. Pok ing'iewo alot, pok ing'iewo mogo. Wawuotho gimoro, wanya wuok gokinyi to waduogo gimoro saa 2 otieno, saa 2 okinyi ei ot. Tiwuok saa 11. Yudo ka koro kata kaka itere mondo nyathi odhi kata skul odhi late nikech in ema onego bed ni iduogo irwake. Security ko wawuok ko wadhi rito pi, nyaka wawuog kikundi mang'eny. Ok inyal wuok kendi nikech ing'e ni piny be rach. Wawuok wadhi wabedo kikundi moko mabit warawre warawre waluongore ko wadhi kasto wadhiyo. Kwasechopo kono, kono bichak ipango line ma kata kaka inyalo duogo kendo i recover tich michak ilaw skul gi wach nyathi be koro ng'e ni tek. Joket mwandu e wechego mag kunyo mula ma osebedo gwenge kuom higni mathoth yande osebedo ka singo kunyo pi. Kata kamano, jodagi ma osiwa ni nyaka sani thothgi pok ochopo singoni. Piny owacho bende giseyo kuom rem e chiwo pi maler e gwenge ma Osiri. To nwabedo kosenyisogi sa asaya gi campaign to gibiro ga to wanyisogi. To gima gitime onge. Last time ne gichako kunyo moro e kanisa malo kae, ne gichako kunyonwa pi. To gidok giweyo. Koro akia ni ang'o nodhi otimore kendo. Kata kamano jodak gwenge ma Osiri kod nitiere kod geno mar yudo pi maler bang' achiel kuom joket mwandu e wechego mag kunyo mula manyien Okech Sala ochako chenro mar kunyo kisimni 4 ne ogandagi kaka yo mar duoko lwete ne jodak ma Osiri. Pige midhi kunyo Osiri ka ochako ga 4. 4 go lori ok bi a ka nyaka tieki. Mokwongo osetieki. Idhi ket tanks 4 mag lita 10,000 10,000 emokwongo ni. Koro pi ang'iso mijangono ni ani pigno onego kuny matut ma pigno ok bi rumo. Pigegi mag gedo magi koro dhi nyime igeno ne dhi tieko nok mar pi ma osebedo kokwako gwenge ma Osiri kuom higni buora. Jodak ma Osiri bende dwaro mondo koro oket okenge makare mar geng'o kwiri mawuok e kuonde kunyo kaachiel kod luoko mula ma osebedo ka ketho alwora ma oting'o pige. George Juma, Ramogi TV, Migori.